Daw mantiego mago daw mano mol sama systems are changed. Kaka nyalo wuoyo gi sirkal chalo kama. Sama poke kama up gi gimoro kata poke wacho na adwa timo gima kama kama adwa loso system makama kama. Nitie gimiluongo ni control weaknesses e migawo. Tiende ni ang'o mwaneno kadhi marach mwadwa control. You go ahead idhi mbele to design gimiluongo ni internal control systems. Miwacho ni ICS. Iwinjo? To gigi itimo gi professionals. Sana those who understand audit and assurance. To Sirkal ema nigi the best professionals ever. Sirkal. Ok ni jogo onge. Koro bed piny gi jogi. Giwache ne jogi ni what did they want to control? To gik mane gidwa control gi. Mane mwanyalo chakogo. I'm still there. Mane mwanyalo chakogo. To kama mwanyalo chakogo. Jok mage ma observe, ma ensure ni gini tiyo yo makare. And can give assurance ni face no gima udwa control ni otimre nade otiyo makare. Then udhi machielo mos. Koro cha stamping talk bro konyo. But governors and MPs, this system must work. To kama na hinya kolonga jamano kanyo en CPA Zacky Masiro mos kuma bedo ne wakasore matin to sa mo ma wangwa.